Koro kwedo kang mar piny owacho mar omo ochele kowuok pinje maoko wirani mana en achiel kuom yore mag chwalo mibadhi. Josiasa go bende omedo ni nitie sukari moro mosekele pachoka kokadhe kar gowo mar yie ma bandari mantie dho wadh nam chumbi. Sukari magiwacho ni okele pachoka e yor apanda. Nyakidi ni kod ler. En gino ma pod medo nyuolo paro kowuok kuom josiasa maketo sirkal tesre ahinya to tok jatend migawo mar omenda John Mbadi chiwo andika mane ogo chapa e gaset moro ma pachoka. Andika ma bende ne nyiso ni piny owacho biro omo ochele maromo tan 500,000 kowuok pinje maoko. We were in Moya recently and the farmers were complaining about the marketing of their rice. In our administration with Uhuru, we used as government to buy this rice and provide market. But we also know that this regime has imported tons and tons of rice as we speak. Paro makamano bende nosir kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru kod jaod bura mamara Kareke Mbiuki manowacho ni piny owacho owinjore onyiew ochele kowuok kuom jopur ma pachoka. Mwea zimejaa mchele. Mungechukua hiyo mchele ambayo iko kwa store, alafu ndio sasa tuende maneno ya kuongezea mchele kutoka nje, si ndio? Kaluwore gi ote maduol marango weche pur pachoka mong'ere kaka Agriculture and Food Authority, piny Kenya ni kod nyalo mana mar kayo ochele maromo tan 264 higa ka higa. Ranyisi mar atamalo 20 kipimo kod dwaro mar tan 1.3. And we will make sure that we will buy all the rice that is in this country, even as we allow for rice to come in. Gimedo ni gichwalo ochele ni mana tok winjruok mar ariyo. Kaka yor rito ngima jo Kenya, giwacho ni gibiro mana rwako ochele marang'iny ni malo. Kendo ochele duto ma orwaki nyaka yud puoth mar KEBS. Ka thuolo mar rwako ochele ni maonge osuru dwaro mondo donji gikone tarik 31 dwe mar 12 higa 2025. Kopogore kod ochele miomo kowuok pinje maoko, josiasa go owacho ni nitie sukari madikal tan 25,000 maom kowuok pinje maoko e yor apanda. Sukari mawachore ni biro kadho e dho ka wadh nam chumbi. The tons and tons of imported sugar that we know you and your cronies have already imported, following your closure of all state sugar factories in the western region, right from Zoya to Miwani to Mohoroni, is now very clear that there was a plot for you and your cronies to bring in this sugar. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar omenda